maandamano. Landruok kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech pod gin midhiero mahimo dongruok mar rowere ma pacho ka. Kaunti ma Homa Bay nitiere thuolo mar adek kuom counties manigi kwan mamalo mar nyiri mamako iye ma ohew. Achiel kuom nyirigo en Hidaya Achieng' mane oyudo nyathi koja klas 10. Sombe ochung' ka koro oketo pache e rito nyathine ka en achiel kuom mine matindo mayudo puonj kokalo chenro mar Smart Start. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E gweng' ma Maguti, Kendu Bay, e kaunti ma Homa Bay. Hidaya Achieng' ma jahigni 17 odich ikore ne odiochieng' manyien. Okinyi ka okinyi, Hidaya chiew kod ting' mar rito nyathine ma jahigni 1.5. Rawerano ne omako ich bang' bedo oko mar skul kuom dweche 2 kaluwore gi nok mar omenda mag somo. Sasa nilikuwa natafuta pesa hata venye hata tukuwa tuna uwezo wa kukula. Babangu alitupangia nyumba mahali na yeye aliishi mahali. Venye nilipata ball nilikuwa form 2 na sikuambia mtu juu niliogopa. Hidaya wacho ni ne okalo e akwede kendo gero mar wuon-gi nomiyo ringo dak kod min mare Marik ne timo ohala e gweng' machielo. Nilikuwa naogopa juu watu walikuwa wananisema sema. Kaka ne akwede medore e kaka ne joherane jiwe mondo ohore nyaka onyuol nyathi. Koro nawacho ni wawa gi wuo giko to biro rumo. But step makawo sani ni arito nyathina nyaka nyuol ok golne iye. But ji to nowuoyo mang'eny, ji owacho mang'eny kabisa. Nilianza kuwa na stress kama babangu akijua atafanya nini. Akajua ukweli, dadangu akamwambia ati Hidaya kuna mimba. Hapo ndo alipika hadi kafura, hadi macho yangu ikaziba. Jirani nogochona ni chal ni opek to baba gi goye. Koro nachako wuoth kenda madhi mapenje moyiena. Hidaya en achiel kuom nyiri mayudo iye ma ohiw e kaunti ma Homa Bay. Nonro mane otim kod bad migawo mochung' ne kwan oganda pacho ka yango ni Homa Bay nigi atamalo 33 mag nyithindo manyiri mayudo iye ma ohiw ka Homa Bay nie thuolo mar 3 kuom counties manigi midhiero no pacho ka. Hidaya oseketo chir e neno ni omiyo nyathine ngima makare ka orite maber kendo chwale e chanjo mag nyithindo. Kendo jok mane wuoyo kuomego ema sani ohere ma ka ikalo gi nyathi to dwa ni omul bade, but ok atamra. Awacho nyathi en gweth mar Nyasaye. En achiel kuom rowere mayudo puonj kod ser e wi rito nyithindo e chenro mar Smart Start. Ka en sa tugo imiyo gitugo gitugo, ka gisetugo duogo nyathi luokre, nyathi chiemo maber, ineno nyathi dongo e obwongone, nyathi nyalo dongo e dende koa piny kodhi malo, nyathi dongo kaka onyalo romo gi jowetegi, kata kaka otugo gi jowetegi, kata kaka oromo gi gik moko. Kendo nyathi nyalo dongo mondo ong'e kaka owuoyo, language, ong'e kaka owuoyo. Nyiri matindo manigi nyithindo romoga e bwo chenro no juma ka juma kendo gilalore e grube e kor gwenge ma gidakie. Tunaongea venye tunaweza saidia wasichana wengine wenye bado hawajashika mimba kama rafiki zetu wenye wanashika mimba na wako na stress. Gineno kuom jowetegi kaka ngimagi chalo. Koro ka gineno kaka ngimagi chalo to gigombo ni gin bende gidog e skul. Chenro mar Smart Start onywako nyiri ma kwan gi ohewo 10,800 ka chenro ma kamano bende ichwalo ne rowere e kaunti ma Siaya. Gima mora maduong' ni nitie moko mwaseduoko e skul mondo odog osom, to nyithindo ma yawuoyi be wiwa ok owilgo nikech wayudo ni gin bende gichiwo iyegi, koro gin bende waketogi kanyakla e program ma wan godo. Puonj ma rowere yudo jiwo tudruok e kindgi kod oganda mamoko. Tunaongeleshwa, tunafunzwa jinsi ya kutekea mtoto. Sama iyudo ka gibet gigo mbaka gi sana sana an samoro apenjo ti wuoyo gi ng'a to ng'isa ni dong' awuoyo gi Maya. Min Hidaya lero ni ting' nyathi monyuolo nyathi tek. Amanya manya mal kaka matin matin to wadhi adhiya gi maisha mbele. Akawo aka responsibility mar nyathino kaka mara. Kata kamano, ojiwo jonyuol mondo okony e chiwo puonj makare ne rowere. Nyuol ok rach, tuo ema rach. But kata sani ni wageng'o ne ni konyuol dichiel to waterogi ni wadhi geng'o negi. Wageng'o nyuol to ok wageng'o tuo. Koro en monyuol no, ong'i kaka onyalo ritore. Hidaya kod rowere wetene moseyudo nyithindo jiwore ka bende gipuonjo jowadgi mamoko ni somo kod ritruok ber moloyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jokanyo mag somo e kaunti ma Mombasa owinjore mar chwalo chenro mag